Oi morenye kwa Ramogi kama na nyakum kitera Mogi TV ka one wang sai chenro mar duol mabire kidienjare mokwongo wacho ni weche mosebedo katimore pacho ka weche manyien matuch to bange pod wane kuyo kaka oganda bang' tho mar jatendwa Raila Amolo Odinga mane mbaka mwadhigo gi Professor Tom Ojienda senator ma Kisumu mondo wawinjare ni to giparo nang'o gin kaka jo Kisumu gipare nang'o ne jatelo machalo nade tang'o makoro dhi timore bang' ma uluonge ni rapar mar Raila imbe dwaro winjo pachi 2-3-0-0 kuma oganda luonego tim bang' ka Kingi oninde bade mane mbaka mwadhigoyo sa adek wantiere kaka Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocham pesa nagi weche manyien mawango. Ayudo koda bullets kuom ariyo kuomgi mar adek to nokalo through. Haki na nyaka yudi. Nyathina puonjo gi pesa mang'eny ok negi kamano. Bero timne ringre ji manyocho tho e kinde neno ringre Raila Nairobi kae kaunti ma Homa Bay familia moro yuago ratich miyo manyocho bila onego. Ng'uro chwale doho ewi chik manyocho puodhi gi jatend piny Kenya ewi kaka itiyo kod mbui. If you are so efficient in interdicting, why will you not be efficient in paying our full salaries? Yes. Why will you not be efficient in paying our bank loans? Jotije mbalariany matuk ywak ni ochung moko kuomgi e tich kaluwore gi ng'anyo madhi nyime. Jatim bero mar sirikal Laktar Bernard Media oyango ni ji adek manyocho wito ngimagi e alap ma Kasarani e kinde chenro mar neno ringre Raila Amolo Odinga nyocha tho gi wuok e risasi. Bero bende otimne ringre miyo moro manyocho nyon e alap ma Nyayo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango noluwo chenro mar berono. Saa 4 mar okinyi, rumbi mar lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma City, bore Nairobi, kinde manyuola mar jogo manowito ngimagi e kinde neno ringre mosenindo Raila Odinga nochopo mar luwo machiegni bero mar ringre wedegi. Anyuola kaachiel kod wede ofwenyo kod chuny lit adiera mar wach ka Laktar Bernard Media mane en jatend jotim bero mar ringrego olero gima okelo tho ji 4 kuom ji 5. Adek kuomgi wayudo ka negi tho niwach risasi, nogogi risasi. Ariyo nogo risasi mar wich, kaita achiel nogo risasi mar kore modonjo nyaka iye. Mar adek to chal gima ne nodiye sama ne ji ng'eny crowd mo suffocate ma eka otho kuro. E kinde timo bero mar ji 4 made kuom gino chiel kod magina e alap ma Kasarani to achiel no nyon e alap ma Nyayo olero ni kuom ji 2 giyudo poko lisasi madhi konyo kwach kich e temo fwenyo kit bunde mano bayo lisasi go kendo gichiwo ne duol mar IPOA. Ayudo koda bullets kuom ariyo kuomgi mar adek to nokalo through. Koro watimo pod nonro kaka yo mane gigi otimre mondo kama wang'eny koda ne gin intentional manodonje kor machielo to noinyo nyimbich ne noinyo nyaka iye noinyo nyaka chunye moyiecho. Anyuola mar jogo mowito ngimagi oparo kod chuny lit pek marito gi nyime kinde ma midhiero makama koro gore kuomgi. Sasa mabro neno nyithindogo kata ka gimoro tabo I will have to paro ni wuongi de nitiere do kakalo kanyo. Moro lit seriously. Watoto wameachwa kwa mata, watoto wote walikuwa bado Josephine anawashughulikia kwa kila kitu. Veronica Kangwa nyar Josephine Kengo miyo manowito ngimane e kinde nyonruok ma Nyayo owacho ni en poko yie ni min gi osetho kendo pod orito mondo chung malo. Mama taamka juu alikuwa ameniambia nisome kwa bidii lazima kuje graduation yangu juu aizingangana hivi kunisomesha alafu wakosi kukua so mimi najua atakuja. Kaluwore kod apisa maduong' mar riwruok mar Vocal Africa Hussein Halid olero ni kit kaka lisasi oyiecho kor jala achiel gi kaka ji mamoko 2 chwad kod lisasi e lenda wang'gi kendo oyiecho obwongogi. Ng'ama nobayo lisasi en ng'ama ni kod lony kendo notimo nek makamago e ng'eyo mare. From our assessment, it's as if this was done by an expert marksman, elite force. It's like there was no second guessing of what they want to do.
Ng'ama noshuto Vincent noshuto e kor kacham. Gikwedo nek mar ji adek manochiel kod lisasi Kasarani kendo kwayo sirikal mondo many yore makare mag gayo thoth mar oganda. Mourners are not supposed to be dead. Our trigger-happy police must find better ways of dealing with public order. Clearly, we have a problem in this country where police officers, particularly elite police officers, shoot to kill. Ikindeni, gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ochiwore kendo chulo ne anyuola gi duto omenda mar kar kano ringre, omenda mar timo bero kaachiel kod mar sanduku kendo singo mar chulo ne gi okil mamargi ponono gibiro dwaro luwo buch nek mar anyuola magi. We shall provide coffins for them. We shall clear all the mortuary fees. We shall give them free transport to each part of the country where they are going to bury their loved ones. Kuna timu ya haki, kuna timu ya IPOA wameweza kusimama na sisi na nafikiri process imeweza kwenda vizuri. Kuom ji abich manowito ngimagi, ji ang'wen nyoseyangi kaka Vincent Ogutu, Evans Onyango, Josfae Jida Burka kaachiel kod Josephine Kengo, ka ng'ato achiel poko yangi kendo ikwayo jogo mawedegi olal mondo chope kar kano ringre Masiti yango ringre mar ng'atno ma en dichuo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Familia mar miyo manyocha obila ochielo gi magena e otieno nyocha jopiny yuago Raila Odinga e boma ma Homa Bay, koro yuago ratiro margi. To kaka jofwambo mar Ali Abich lero, miyo no nyocha onegi chieng' tich ang'wen. Tich ang'wen juma mokalo e kinde maganda jo Kenya ne dhi nyime gi yuago manen Prime Minister mar piny Kenya mosenindo Raila Odinga. Joywak mathoth ne odhi e chenro mar moko msuma e boma ma Homa Bay, ma kata kamano noduogo kelo tho mar miyo moseyang nyinge ne Lucy Okech. Bang' moko msuma otieno ma tich ang'wen, joywak go ne ochomo tesend obila ma Homa Bay, kama obila mane nie tich gi e kindeno ne obayo lisasi matemo keyogi. Kata kamano lisasino ne oduogo mako miyono ka odok e ode bang' uso kahawa mosebedo kouso e boma ma Homa Bay, kendo ne ochiele gi magene mane dho ranga tesend obilano. Familia mare ka otele kod wuon gi Joakim Okech pimo kaka nyargino ne oduogo wito ngimane e osiptal ma Homa Bay kama ne oringe kode bang' ka ne osechiele gi magina. Kachako ng'wech nyaka e osiptal, kwa gigi yawuoyigi achiel kuomgi ne tiyo osiptal. To ka ni wuota teri emergency, kadonjo emergency to apenja lady mane ni kanyo ni to ogochnwa ka nitiere emergency moro ka. Koso en mama mogo lisasi cha. Tapenje ni ogo lisasi ni e mama okel ka mogo lisasi ma ok ni maber. Tapenje ni en kanye. Ni en ICU tere gineno ok ICU no theater X-ray. I'm totally confused. Kadhi X-ray ma neno ng'ami dhiro gi strolley kikelo. I'm totally confused. Haki na nyaka yudi. Nyathina puonjo gi pesa mang'eny ok negi kamano. Ng'amo ng'eya maluonga ni Mr. Kojo nego nyathina. Familia no ywak ni obila mane ochielo nyargino gi magina nyaka ne maki bang' timo timno. Osebedo katemo sayogi mondo giwere kod wachno ka okono gi ne otime e yor both. Ka familia no wuoro gimomiyo obila ma osemaki ma otere e sel pod yudo teko mar gonegi simu ka sayogi mondo giwere kod kesno. To polis mawachore ni nogo nyathiwa ni gona simu nikech en ng'ama ng'eyo. Koro adier ni to ng'ani kosemake ka en e sel, ere kaka en pod oyuda simu mogocho na go nyaka kokona ni obothne. Koro an nyathiwa to senego, koro kona ni obothne nade? Kik ngo ng'ato gi live bullet, ere kaka gino bothni? Nikech live bullet en mar nego ng'ato, manyiso ni nodwa nego nyathiwa in the first place. Kata ka nok en nyathiwa monego, dong ne pod odwa mago ng'at machielo mondo ne. Min Lucy Consolata Okech kwayo duol mochune nono tije mag obila IPOA mondo odonjre e wachno gi yud ratiro mar nyathigino. Koro kodhi to yudo ni Ivon emogo. Ogochona ni Lucy Ivon oyudo lakini ogoye gi lisasi. To an bende bet katuora matin. Koro kwa ni un bedro beda kanyo, abiro nyisu kako progress. Koro musaburo. Ogochona ni Lucy owewa. Koro an gima dwaro right nyathina mondo yudre ne.
Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem okoni obila no bang' kane osemaki to ne odar ma otere tesendo obila ma Kindu Bay kama osebed ka igeng'one mar tame kik odonjre kod kesno kane osingo ni familia no nyaka yud ratichgi kendo obila no kine chwal e nyim doho. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ndalo ariyo bang' yik mar mane nogai mar ODM Raila Odinga e par wuon mare mar Kang'o ka Jaramogi, welo pod medo limo dalano kendo chiwo luor margi ne jatelono. Kaka Steve Biko leronwa, jo Acholi magin joluo e piny Uganda e kind welo mamoko manolimo kar liel moike Odinga ka giwacho ni ik mare nyotimore mapiyo manyok ginyal chopo. Atodoko ni mane nogai mar ODM Raila Odinga nyocho sekoe kar yweyo mare mogik e par wuongi ma Kang'o ka Jaramogi chieng' Jumapil mar jumani. Chenro mar liel to pod dhi nyime ka welo molo kachiel achiel mar chiwo luor mogik ne mosenindo Odinga. Wuok tich mar jumani, jatend piny machon Uhuru Kenyatta nolimo lielno ndalo achiel kende bang' yik mare. Bang'e to kweth machielo mar oganda Acholi magin joluo e piny libamba ma Uganda bende nolimo lielno kendo chiwo luor margi mogik ka gimiel ranyisi mar kido kod timbegi mar ywago thuon mar rahuma konindo. Odiechieng' mar ariyo, kweth mar wakeini mopogore bende nochopo mar limo kama Odinga yweye. E kindeno, wakeini ogo nopuoyo jatend piny William Ruto kuom sidho mosenindo Odinga gi kondo mar rang'iny mamalo mar Chief of the Golden Heart of the Republic of Kenya CGH e kinde nyasi mar Mashujaa odiochieng' manyoro. As a national heroine and the highest, that's the highest honor that any person in this country has gotten. CGH. Mano ona maduong' momiyo jakom makan gi chunya nalem ni jakom dino yudo gini chon because but time has come. Samobiro ni esama Nyasaye oketo to agon giero kamano. Nyo wamor kako nagi pok notimore e machal kamano kendo e Kenya ka gima nyo timore nwano to wakwae kako nagi obed ritowa oritwa jakom nyo wewe lwete. Ewi mano negi kwayo kwe e kind oganda luo kod jo Kenya mangima ahinya to duond bura mar ODM wach manosir kod bishop mar kanisa mar Anglican Diocese ma Maseno West Bondo Professor David Kodia. Joluo kende piny mzima kata ka lwenyo chuneno jenzi ka itimore jakome manogolo duonde e ka jenzi oling gimoro amora ka timore Kenya ka jakom kuwuoye to ling. To oganda luo mana kaka jakom ne en lekne wadong' kwariwore lekne watim mondo ochop kare wamed herore wamed dongore kineno onagi to ng'eni en onagi imako lwet onagi mondo lek jakom cha ochopi. Ng'ata ng'ata machielo mabiro moloyo kata ODM kata obed chama machielo nyaki demonstrate ni in gi nyalo mar riwo joluo, in gi nyalo mar wuoyo on behalf of joluo e yo manyalo kelo kwe e kind joluo to oganda machielo. Ndalo ariyo bang' ik mar mane en ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, welo mopogore moting'o nyaka kweth mowuok e pinje maoko pod medo molo e pacho kaendi kendo e dalani mar chiwo luor margi ne jatelono. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Mane nogai mar doho David Maraga koro seyo jatend piny Kenya William Ruto kuom chuoko ke chike mokaboro mamoko kuomgi wachore ni nyalo biro hinyo ngima oganda jo Kenya. Moko kuom chikego ting'o magayo kaka oganda tiyo gi mbui, chik matayo duol mar obila, chik matayo uso kembe sirikal e kinde mamoko bende. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumuze yale ambao tunaona yanaendelea. Wanataka kuuza mali ya wa Kenya kiolela. Na mwishowe muangalie vizuri. Hayo mali hayatauzwa kwa watu wa mbali, ni wao watajiuzia wao wenyewe na wala ambao ni wasaidizi wao.
Kwa hivyo ni kusema ya kwamba serikali ya Ruto inataka kujiuzia mali ya Kenya wao wenyewe na marafiki zao, na hiyo hatuwezi kubali kabisa. Jopuonj kod jotije mag mbalariany ma Technical University of Kenya maromo 40 oseyudo barupe matamogi donje mbalarianyno kaluwore gi ng'anyo ma gichako ayanga. Kaka Judith Omondi leronwa, moko kuom gik ma gidwaro mondo oketi e tim oriwo chudo mar osara, hola mag bengi, okumba mar thieth kaachiel gi gope mag ogirimiti ma higa mar 2013 nyaka 2017. Maendi timore ka jotije mbalariany mag sirikal e pacho kaendi duto to pod ong'anyo e wi sirikal rem winjo ywakgi. E odiochieng' ma 150 mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany duto mag piny owacho ma pacho ka, kawuono jotije kod jopuonj mag mbalariany ma Technical University of Kenya bende ochako ayanga ng'anyo ne tend mbalarianyno e wi weche ma gikoni otamo telo mar tuk keto kare kuom higni ma odhuro. Moko kuom gik ma riwruoge mag Uasu kod Kusu bade matuk yuago riwo deko mar osara yare dwe mar 7 higani, gope mag ogirimiti ma higa 2013-2017 manochuo wiye kogno higa mar 2019 kaachiel gi gope mag bengi kod mag kungo e kind mamoko. We have started our industrial action. Members of staff at the Technical University of Kenya shall not be on duty until all the items in the strike notice are undressed. We shall remain on strike for so long as it takes. It is very embarrassing that a professor can be paid a quarter salary. Motelo ne chakruok mar ng'anyo ni, maromo jotije kod jopuonj 40 oseyudo barupe madino ne gidonjo e mbalariany matuk, gino magikoni ok dhi duong'o chunygi e kedo ne ratiro maggi. An employer who cannot pay your salary, the best thing that he or she can do is to close you outside the place of work. We are, I think, around 40 members of staff. And we have information that they are still collecting names around. If you are so efficient in interdicting, why will you not be efficient in paying our full salaries? Why will you not be efficient in paying our bank loans? Why will you not be efficient in paying our statutory deductions? We want the same efficiency in addressing our labor rights. Ewi ng'anyo ma pacho ka mangima mag mbalariany ma osebedo ka dhi nyime, tich adek ma okalo ne gichopi e nyim doho kaachiel kod migawo mar somo ka ne ogol chik mondo mi gilos komiti ma owinjo twak kendo kel winjruok ma owinjo gidog go e doho tarik 29 dwe ni. Kata kamano, poni winjruok ok obedo, tarik 11 dwe mar 12 doho biro chiwo ng'eto ma ogik ewi ng'anyo ni. The judge gave directions. They gave the parties 10 more days up to the 29th, if I'm not wrong. They were told to go back on the 29th so that they should by then have reconciled the differences between 624 and 7.9. And then they report to court, failure to which the court will make a ruling on 11th December 2025. So in the interim, the strike continues to bite and bite deeper. Gichakruok mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mag mbalariany ma Technical University of Kenya odiochieng' ma kawuono nyisore ayanga ni kamoro somo bibedo higani e mbalariany duto mag piny owacho ma pacho ka, kaluwore bende gi ng'anyo mar riwruok mar Uasu kaachiel kod Kusu madhi mbele pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Bas wadhi yo moro machuok kodogo bang' dakika matin tano kuseoro te maru kaendi Austin Oyu wacho ni aneno news maler ka ne chuny boma ma Nairobi ka to mos na mama na Esther Oyu kod baba na George Oyu ka gin Gemrae dala ma Nyakach. Erokamano ahinya mos na jo Nyakach duto te. An Abdalla mar Katito agoyo mos ne anyuola mar joma owito ngimagi mos mang'eny. Abdalla erokamano ahinya Katito ni Nyakach kanyo bende. Achaka neno machielo nitiere kaendi wang'eni wacho nang'o. Aneno ka mtire mo wacho weche mag siasa to wadhi weyo mano matin. Nacho ni Trevor Mbija ma Collins Obuon
kata ker mar chokora Kenya mangima. Trevor ine shuja mara waneno Ramogi ka indika wan Nairobi ka imosna mama na Rosalina Obuon ka dende late ka en Miguye ko Bura Ward Musa Enya gino no dhi chango machiegni. Anen machielo ka en Ramogi TV ma endi Baba Twins mar Onjenyo. Anto mar Raila Oweya kod chuny late kod buok. Okang'eyo ni to tok tho baba to wan kaka joluo wabiro chomo kanye mane mbaka mobro goyo bang' daka moko matin kik idhi mabura ahinya. Oduogo bang' daka matin neno ka pod ote maru pod medo donjo wabro ng'iyo kaka nyalo somo moko. Aneno machielo kendo ka endi Dickson Oumo Jagongo Nyawita kani Komarok wacho ni Trevor neno weche manyien mos Ramogi TV mos na wuonwa Joseph Oreko Siro kod minwa Kesia Oreko. Erokamano ahinya. Kathy kani Bondo wacho ni amoso Pastor Kevin Mito. Erokamano. Machielo bende nitie kandi Hilary Wood Nyakoyugi wacho ni aneno habari maler kan Nyamaroka Nyakach. Habari chopo ni Nyamaroka ka endi maler kabisa Ramogi Tosa. Erokamano ahinya mos na jo Nyakach duto te. Ramogi TV ma Evans Oyuga Wasonga Wood Konge an kod Rosemary Oyuga kod Morris Ajwang Akuku to en kuyo podi kendo wakuyo maonge wakuyo ahinya kuom tho mar Jakom. Erokamano ahinya. Hilary Wood Nyakoyugi aneno habari kan Nyamaroka mana sesomo. An Steve Nyakwaragai mar Mombasa tho mar Agwambo pod late nwa kendo wakia ne watim nade wachalo na mana late samoro kabisa. Erokamano ahinya. Pod wamedo mana kuyo bang' tho mar Raila Amolo Odinga kendo wadwaro ne familia mare kwe makende mama Nyasaye kende manyalo kelo. Waduogo bang' daka matin kik idhi mabura ahinya. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited keloni fuongruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom ceiling 396 mita. Brick tile kuom ceiling 456 kod Roman tile kuom ceiling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 63 83. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anairi ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Niti bende ning'eyo gimomiyo ne chako chich koda kai kawuono. En osiep ni cha. Pari gima dhi nyime ngimane sani odwa ni jok moko bende okalie gigo. Kanye kuma chich mari owuokie.
Asechako chichigira jiv kuom gimora moraka. Achalo mana nyako ma wiye rach. Gimora mora matimo neno mana karachna. Aparo ni sanjua chadier. Sani pari pache pong' gi wache mang'eny. Omiyo gimora mora matimore e ngimane, oparo ni timre e ngima jok moko. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok mora mora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Walore weche mag tuke ni tim mar Kenya jotugo manigi ng'ol mar wang' dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje mangima ma ibiro bagi kochakore wuok tich e piny mar Turkey. Jafwambo marwa James Opondo nolimo jotugo ga lap manyayo kama gitime orako ka chenro margi en wuok pacho ka en chieng' ngeso ka gidhi Turkey. Singo margi en timo maber moloyo kaka ne gitimo e tuke machal gi magi mane obagi e piny mar Kazakhstan. Okinyi mang'ich e alap tuke manyayo. Tim Kenya jotugo manigi ng'ol mar wang' kendo tugo tuke mag ting'o chuma chokore mar chako rako margi. Kapok gichako ting'o chuma, kapten mar Tim Kenya keto jotugo e lwet Obong'o Nyakalaga mondo oritgi kendo telnegi e orako ma kawuono. Tim ni timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje mangima ma ibago e piny mar Turkey kind tarik 27 dwe ni nyaka tarik 4 dwe manyien. Tim ni ma oting'o jotugo ma yawuoyi 7 gi nyiri 4 osebedo ka timo orako kuom dweche ka ting'o chuma e chiembgi ma pile ka pile mondo giting' nying Kenya e yorno makare. Jotuka gi giikore kendo agni na yiero yawuoyi matindo marembgi ringo manigi teko mang'eni gidhi timo maber Turkey. I see the team so far is good in terms of training, in terms of the hard work that the players are putting, and again in terms of the assistance that we are getting from the office and from our coaches. I can guarantee that the team is doing quite well. Tok yudo midila 35 e piem mag pinje mangima mane obag e piny mar Kazakhstan dwe mar 4 higani, jotugo ka achiel gi jotelo riwruok mar Kesavi lero ni ting' maduong' en medo midila kendo keto Kenya e rang'iny makare e kind pinje duto. The training that we have had now and the preparations that we have made, I can say that the team is very ready and they are very positive on the results. From the cooperation and the unity that I have seen from the team, we are expecting that we shall have a good performance compared to what we had in Kazakhstan. Mario Nakoth en achiel kuom jotugo mane oyuoro e piem ma Kazakhstan. Akoth lero ni kata odoko ni gin gi ting' mapek mbelegi, en gi geno ni jotugo ikre makare kendo gin kaka tim mar Wakeini gibiro rieny kolombo nyidendi ma bende nigi ng'ol makama mondo okaw okang' mar donjo e tukegi. Wuogoko wuothoni bedo kaka iriwori ji, kaka iromo gi ji miyo ibedo gi paro mopogore. Sani gin gi parono nikech pok giwuok oko, pok gimit jok machal kaka gin. Koro giparo ni samoro ngima gi ogik kanyo nikech pok giromo gi joma moko. En okenge mage mar riwruok mar Kesavi kawo mar chwalo tukegi e kor gwenge. Wasebedo kwa wuotho, koro wadwa ni kwaseduogo to kendo wadhi chako nwach trials watimo ga mana Nairobi, but wadwa ni wang' kwaseduogo waseikre gi president mar federation wadhi chako timo trials county level. Adonjo nyaka e kor gweng' kocha, amanyo nyithindo manigi ng'ol mar tielo kata mar wang', amanyo gym machiegni to awuoyo gi instructor to ang'iyo kaka nyathino nyalo chako training. Chuny jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol mopogore opogore jagore kendo wacho ni lek nyithindgi orumo.
Ma ikwedo mokalo gi Kendrick Namal mawacho ni jonyuol omi nyithindgi thuolo mar nyiso mich margi. Donge kitimo exercise nyiso ni medo konyo dendi. Bende seche midhi represent country ni oko, ok en nono sirikal nyaka miye gimoro. Koro donge neno kiyudo ibedo independent. Ok ibed ni tegemea jonyuol sana. Tuke mo wan go mopogre gi powerlifting, wan gi tugo moro miluongo ni goalball, wan gi tugo moro miluongo ni showdown, ochal table tennis, wan gi tugo moro ni blind football, wan gi chess for the blind mar jomok nen, to wan gi ng'wech bende. E kinde ma tim Kenya jotugo manigi ng'ol mar neno timo ikruok margi ne tuke mag World Championship ma ibro bagi e piny mar Turkey, jotugo kaachiel gi kocha lero ni gitimo ikruok makare mar bero duoko mane giyudo e piny mar Kazakhstan higani. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Bas wadhi yo moro machuok duogo to wadonje chenro mar kidieny mar ariyo mar duol. Wadhi bedo piny gi Profesa Tom Ojienda, seneta ma Kisumu, mondo ogane mbaka rapar mar Raila Amolo Odinga. Ne en jatelo machalo nade, en oromo kod ndalo mane, to pache ne chalo nade kobiro wach mar telo. Mane mbaka mwadhi goyo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Ana ere ainya Prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Seche mokagongo na terie nala imos babana Batimaya kalionge Samora bedo pinyi dendara Awutoke na kaja neko enara Monde yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano.
Bas wane kidienyo mar ariyo mar chenro mar duol kamogo mbaka gi wendo modhial mosechopo kaendi Honorable Professor Tom Ojienda, men senator ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom sechegi. Oganda Luo pod ni kuyo bang' tho mar Raila Amolo Odinga. In kaka ng'ama nosetiyo kode kinyalo paro kaka niango romo kode, ang'o mane timore to ne en jatelo machalo nade? Ere kaka ipare? Trevor, mokwongo achak goyo mos mokwongo ne joluo te, ne Kenya, ne Afrika, ne piny ngima. To moloyo ago mos ne Mama Aida, gi Rosemary, Junior, Winnie, gi Dr. Oburu, ma en wuod Odinga maduong' mantie sani, gi Ruth Odinga, ma en women rep ma Kisumu County, my colleague, gi family machiegni mar Raila, the late Raila Amolo Odinga. Kora go mos makende kwa kuma gi family kuom wit manyocha wawito baba e piny maoko ma India, mokele koro nyowa ike Jumapil Bondo. Mane wantie jotelo ne nitie mang'eny, ne wan gi senators moko, ne wan gi MPs, ne wan gi jotelo madongo mopogore opogore e Kenya ka, kotelne gi president ma Kenya William Ruto. Daher wacho kama, daher wacho ni kama wachopeni gi sani ok onego bed ni nitie luor moro amora, ki wabed gi luor nikech ka Raila okalo, Nyasaye osedhi e polo malo, wan gi jotelo mopogore opogore mabro jolo tije ma Raila Amolo Odinga osechako, nikech opuonjo ji mang'eny e telo ma ncha entieni. Ji mang'eny osomo kaka otiyo, jotelo mang'eny bende osiepegi nowuoyogo, opuonjo, jotelo mang'eny bong'eyo ni to Raila ne dwa ni mondo Kenya oa kanye to dhi kanye. Nikech ka niromo kode, gima nokwongo onyisi kuchamo kode lunch kata breakfast, onyisi ngero mar joluo kaka ne gia, telo mar Afrika, telo mar Kenya, gi gik mosebet katimore e weche mag telogo, kaka jotelo moko e Afrika ne ostrago kano chandre mondo okel liberation kata okel freedom e pinje ma mopogore opogore. Kidhi tiyo kogoni mbaka ma Nnamdi Azikiwe, jo West Africa, Kwame Nkrumah, magi mbaka manogoga. To ka to nyisi ka weche joluo to nyisi kuma giae, kaka notiyo gi sirikande mopogore opogore, nohero wechewa kabisa. Koro ne onyisi kana gi sigende mang'eny mag joluo. Raila Amolo ne nyisi kaka ne joluo wuok, obiro Siaya kane giwuok South Sudan, giluo Kongo, gibiro nyaka kaka koro gipogore gidhi. Kinyise ni Janyakach, kinyise ni Janyakach, to ng'e kata mana dhod wuopenji ni dhot mane iwuok kanyo, ng'eyo kata mana wuon, ong'eyo timbe joluo, kit joluo, kuma joluo ae, kendo kuma joluo dhiye. Mane gima okwongo ma Raila nohero. Mar ariyo, Raila nohero wacho ni sirikal, weche mag reform kata mineno matimore gigi, ka nibet piny gi baba, to baba nyisi ni reform nyaka wabed gi changes, nyaka wabed gi lokruok mamiyo japiny teko. Koro king'iyo chien kacha, ting'iyo higa 2010 mane wabed gi constitution manyien, tineno gik manodonje constitution no, ting'e gimomiyo nohero wacho weche mag freedom, weche mag miyo counties kata local authorities gi sirikal ma piny teko. Nikech ne odonge system ma otwe higni 10, ochiko 10, 82
to around 80 or 82 to around 88. Nitwe tigolo almost igni apar. Kobiro kaeri 1970 makoro oa Germany. Oyudo masters in engineering. Puonjo matin University of Nairobi, kowuok kanyo to chako weche mag siasa matin modonje ka koro Jaramogi bikoro ne we siasa. Obede parliament MP Malang'ata almost 4 terms. Kodonjo to chung president be tiyombe to yombo moko be mae to dhi mbele kamano kamanero. Koro experience mare to kende gi mokwongo en ni e siasa ka kiki bed gi wasigu. Moi, President Moi mosenindo ema notwe Raila igno chiko. Moi ni Raila oduogo be kendo chako tiyogo. So mane wanyisi kendo chuny mopogore. Ok ji mang'eny mane nyalo tiyo gi ng'amo tweyi moketie detention morwaki. Ochako duogo waneno ka baba kendo chako ka Moi osewuok ma Kibaki odonjo kendo modhi wach ni Kibaki tosha. Uhuru Park odhi okelo jotelo moko kendo osiro Kibaki. Motiyo gi Kibaki obedo minister kosebedo minister Kibaki cha ogole bang' gachiel. Koro omiyo Raila obedo minister mar energy, obedo minister mar roads. Ka ing'iyo historian kendo en ng'ama ne ikwer ni kotigo no nikech ndalogo ji ne ka Moi koro ne tieko telo to nosomo kaka piny obet wacho ni we adhi asir Kibaki gi joge. Ma inya paro ka jomong'e history Nyachaye mane pani dhi ting' lwete ndalogo ne ochwanyore kabisa mochung' kende be mochung'. Koro miyo mano be ne ndalogo embe nonyalo chung' kaka president to no sacrifice kata weyo gombone no odhi osiro Kibaki ma Kibaki obet president. Koro mano kendo nyiso kido moro ni nong'iyo kuma jopiny nitiere to chomo kuma jopiny nitiere. Raila nohero teko japiny, nohero penjo ni to in midhi chung'no isetimo campaign. Mani wano penjo nadhi anyise ni chieng' nadhi anyise ni baba adwa chung' senator ma Kisumu. To pia to isetimo campaign, isewuoyo gi ji gi jopiny. Sini asetemo wuoyo kodgi to pod atemo wuoyo kodgi. To inyisa ni to Senate dwa dhi omang'o. Sini an adwa ni mondo alos sheria ne ji nikech koro komako Senate to koro ndalogo nochung' obet president to koro wakonyo bills mabiro Senate ma be mayalo weche mag counties ma strengthen counties kata miyo counties teko gi pesa mawuok national government kadhi county government. Nikech ng'eni wa pesa wuok mopogore. Kisumu county ka higa yudo billion 12 kidhi ma koro government tiyogo. Koro ng'eni mano nyaka ibed ni ka in e Senate to nyaka ing'e tije geko nikech tijega mang'iyo kaka jopiny yudo teko. To nyisa ni wach Senate no Professor Werigo an ka pimo tij Senate ng'ama nyalo time na yecho lweny. Nonyisa penje ni to nyisa ni baba to nyisa ni in dhi bedo Attorney General. To nakwere nyisa ni baba an Attorney General ok adwar. Aseyalo higni mang'eny, sheria ng'eyo, to gima dwa timo sani en tiyo ne japiny. Mokwongo wacho ni adhi para ne wacho duog joma manyien. Adhi aduogo bang' jumbe 2 ochako dho madho chai. Chieng'no nodhi India okinyino. Odho bet kode wuoyo chilo Rasanga ne kanyo be. Rasanga former governor. Tanyisi baba kaka nisa na parcha anto Senate madwaro. Governor gine Attorney General to kadwaro. To we mondo wadhi wachung' e nomination gi Nyamunga gi Yecho. Koyomba tabro weyo
boki biwinja kendo. Yani ila siasa ila ni nomination ise nomination no ema bro dhie. To no yene kare dhie nomination. Wadhie nomination tayombo nomination. Bang'e ka naromo kode bang' to nyiero kendo. Ni yombo jogo. Yombo jogo. Ise ni baba ayombo jogo. To nyiero then that is how it went. So nyiso ni men kata no nyisi ni we idhi abid attorney general to bang' ka niseyombo to noonge kod gi wach no mor kendo nyiero ise ni yo ise ni ayombo jogo baba kata koro timo campaign oyieri mane kaka ne wadhi mbele gi weche magiro kech ang'eyo kata mana osiepa ma senator ma Migori Edi bende ndalogo waromogo omi ticket osegine very close to baba Edi koro Edi go mbaka kech seche ka wa consult kata ka wane senate ka gimoko biro to wa consult ka ong'iyo ni bill ni igo nang'o ere issues mantiere wa discuss ere bill ni nyalo konyo kata ok nyal konyo yo mane kako ne kako go kura ibigo koro miyo ne en ng'ama chunye belor kech mokwongo nodwaro ni mondo achung' awe bang'e kase nyise gimomiyo nyaka chung' to kendo koro wena oyie wacho ni kendo chung' tarik 24 manyaa Singapore kora kalo through Dubai ne wan kode ndege achiel mabet machiegni kama ma wawuoyo ne en gi nyakware nyar Rosemary Maduong' gine ndege mago mbaka ka nyiro matin en chunye lor mane pogok ma baba kendo anyamiyi example moro ndalo moro wepwa mar bunge Olekina ne otam komiti mar public accounts modhi nowe party mokere gi party kabisa gwere kabisa bang'e oduogo kendo babo ng'wonone moweye ji mang'eny bunge kae king'iyo tiyudo ka gisebedo gi pogruok gi tungruok kata gi baba to gi party to bang'e baba kuro jisi ni mago noserumo. Un be noyudo tungni moro ndalo manu chalo ka gimu ukwongo dhi e sirikal. Yes. Nong'isi nang'o ka nirumo kode? Ndalo mane wakwongo dhi e sirikal mokwongo mane wadhi ji abiro mokwongo cha baba nokuwuoyo weche wachno jopati mane jopati mane jopati no kendo mane osiepa ni Edi mano odhi nonego do to beno Edi mane diswari to kendo adhi kendo diswari no kendo chako wewa tendo nokuwuoyo wach ne romo romo kod kendo wuoyo wagombaka odomo yala ngogombaka to be nipenje kana ni jakom mineno nang'e wach ni to no bang na wuoyo anyaparo Wini nogo na simu wawuoyo gi Wini anyiso ni Awini kan ka kwaneno waneno ni ok waneno ni wang'iyo ka konya yudo dongruok mabiro kaluwo mokwongo. Namba 2 wan kaka an kwa pingo baba onge gima penjo to chieng' moro agone simu ta penji anyise ni baba wagise ni duwe mondo iso duri to wanyise ni baba wewe wawuoyo gi president wan wang'iyo ni jowa nyalo yudo ang'o kik wabed ni wathiro iwa te sani eri kaka ne kuro siwo be mokwongo bing'e ni trebo wanyisi wan oluonga ni wadhi wamadhi wamoso president kwa wuok oyudo ka ripot osewuok maduong' kia ni ji odhi kanyo ache to wan mane wadhi adhiya madho chae ere gimotimore kendo to mano ero ne ok oloko chuny kata matin bang'e naneno ka ji go koko weche weko to baba owuon to nokomulo weche nok en gima no omake ni kia ni kech ng'iyo ni sirikal kanyo nodhi manyo ng'o bakano be nitiere projects moyudo matimore wanyisi ma eri Trevor projects te ng'eny projects mane ondiki that time ema timore sani Nyanza ndara Mamuroni junction Mamuroni mochomo ndara ma scheme ni Muroni junction road ja
mokete milion 900. Mano ne osingono that time. Ndara mowuok Chiga sani naeno koselande nomiyo that time. Kabonyo kana yabal project nwayudo that time. Ndara mama Seno mowuok mochomo Luanda Kutieno mochomo ka mochomo yukorgi minister mochomo Sembo Kalandini road nomiyo that time. Nderni mang'eny makore timo nitie moko mitimo Nyakach mamalo manoselandi mabe nyaoke naeno kawuoye MCA manoth Nyakach mago nomiya that time. Ndara ma nolande idwa lande be ochiegni Awasi Katito road gi projects moko mang'eny nomiyo that time. Victoria Ring Road nowach ndalo geko mobelo keto gik mang'eny madhi mbele sani weche nochakore sano but bang'e ka koro wasebedo gi broad based government koro gibedo afama koro babo dhi to koro skuma mondo timre koro miyo ne wachako wuoth ma koro bedo wuoth ma ji ntiere te maber nikech wan gima nwang'iyo ne en mana ber mar oganda onge gimoro kendo. In nyocha in e liel kendo abena ni nikine liel kanyo to niwinjo kaka jotelo mane wuoyo chalo ka gima gidwa kiko wach matin ng'ato wacho ni ane ma jakom nowuoyo koda mogik nowacho kama nowacho ane ma jakom nowuoyo koda mogik nowacho kamacha. Seche miwinjo ka jotelo wuoyo iwinjo ka ang'o mane ringe pachi iwinjo ang'o malich kuomgi kanyo nitiere jomoko ma bego siboi ni koro chakre ka nendo mar jakom joluo dipogore e paro. Trevor wachak wacho ni joluo nigi awe maber nikech gin gi jotelo mariek gin gi jotelo mongirore gin gi jotelo mong'e wach be to gin gi jotelo be mohero dongruok. Siaya wan gi gavana Orengo to ber ni party sani koro mag Oburu Odinga. Oburu en ng'ama sober. Oburu en ng'ama seasoned mapenjo wach kapok ong'ado wach. Abet kode senator ng'eye kendo wago mbaka kendo penjo gimomiyo idwaro gimiwachono kendo gimomiyo ng'ato wacho gimowachonero. Koro en ng'ama pimo tie wach. Kidhi kata mana Homa Bay chairman ma party to in gi season senator be Kajwang'. Migori be wan gi seasoned governor Ochielo Ayak ma be pimo wach mos to be nigi paro matut to gi Edi Muok mano osiep baba ma close. Koro omiyo Ben Kisumu wantiere to leaders geki gin jotelo man gi grassroots be. Omiyo onge yo ma jotelo mong'e timbe joluo gi kaka wadwa dhi mbele mong'e maber ni ka wabet kanyachiel to wan gi teko mar wuoyo gi sirikal kendo yudo lemo ma wadwaro e sirikal moloyo ka wapogore. Omiyo andaer wacho kama ni sani ema wan gi temo maber wan gi tem mabro nyiso o mabro iluongo ni kizungu ni test resolve kata bro ng'iyo kaka wategno kaka jotelo. Gik moko ariyo ma nyaka tim. Namba achiel, nyaka dong' e ODM as a unit kanyachiel. To ODM ka nyaka wane ni ka nitie gik moko ma ok wahero ODM ka to walos mana e ODM kaeri. Ka gin weche yiero to wayieru jotelo ma jopiny ohero. Ka nitie weche ma jotelo moko idwa ni mondo lok to lok mana e ODM ka. Obed mana gi yiero miloke ji to ji bed mana e ODM ka.
Mar adek, bang' ywago jakom ma en ndalo 30, jotelo nyaka chak romo. Kaka jobunge wan gi gima iluongo ni duol. Duol ni MP Maseme Dr. James Nyikal ema chairman, en wuon kom, en jakom mar duol. Koro duol nyaka chak wuoyo kendo luongo, wachako mana gi MPs wa ma joluo gieki, gi jotendo ma governors mag joluo gieki. Bas bang'e no wabro dhie the wider ODM, kech ODM sani nigi deputy party leaders adek buo communities moko. Wan gi tegno kabisa. Wan gi Ahmad Mohamed mwa Mombasa ka, wan gi Simba Rat mwa Kisii, mago deputy e communities moko. Nyawang'aya Gladys mag Bikoro Binya kaka members, ono bro mana sire morobe gi telo maber manyalo tero ODM to the next level. Mane manyaka watim kaka jotelo. Mar ang'wen, wachoko jomoko manoko koro. Wa strengthen kata wami party teko. Kik wariemb ji ni wagolo ji ni ng'ani rach, ng'ani timo kama. Wachoki wa correct jogieki from within. Seche mane jatend piny Kenya wuoyo nyoro, edan wawuok kuom ji ariyo, jatend piny Kenya to gi jagoro mongirore mar ODM. Jatend piny Kenya nowacho ni kochopo higa mar 2027 ODM biro loso sirikal kata biro bedo ei sirikal. Mano tiende nang'o? Trevor, jatend piny Kenya ma en William Ruto ne en achiel kuom ja ODM. En ja ODM, wuok e ODM eko dhi URP ki UDA. Jatend piny Kenya ne wacho ni ODM biro tiyo gi sirikal, nikech jatend piny Kenya dhi chung 2027. To jatend piny Kenya ODM kata ng'eny ma jo ODM, an kaka nya wuoyo ka ni ODM onego omi jatend piny Kenya support kata makre gi jatend piny Kenya William Ruto mondo yud a second term. Jotelo mang'eny nowacho niya, onge winjruok moro amora ma kisiasa ma osebetgo mosemiyowa kony kata mosekelo dongruok e piny Nyanza te moloyo President William Ruto. Koro miyo projects gi makonyo ngimagi, weche mag mach ma Incha Opiyo Wandayi oketo orokeyo alwora ma Nyanza nyaka protect. Weche mag ndeche ma waziri Chirchir before waziri Murkomen oselando moseket e Nyanza nyaka protect. Weche mag niang' molosi makoro wadwa factories wa bedo gi ngima. Of course privatization otimore, to nyaka gibed gi impetus mondo wane ni agreement kata winjruok manobet kaka itayo factory mag sukechegi obed e yo makare gi maratiro mondo jopur ochak yudo bonus chakre December higa ni kaka ne ondiki. Nyaka make sure ni wasiro weche gieki. Mar ang'wen, sani koro wan gi program manyien Nyota, neno kujenda moko se apply ngeni gibo yudo pesa matino gichao go ohala. Alwora mar Nyanza ikunde moko wan gi nafas obro bedo go andika mitimogi. Program ma Nyota cha be nitiere. To
weche mag dongruok makoro wayudo kuonde gi te kik dhi nikech koro watemo wuok e sirikal bang' nindo mar baba. Nikech baba gimane Sifuna wacho en ni baba nowacho ni wabede broad base nyaka 2027. To Gladys Wanga gi jotelo moko nowacho ni baba nowa broad base koro nyaka wabede broad based. Mane e kaka Abdulsomad nowacho, mano e kaka James Orengo nowacho weche mag bede sirikal broad base kaka nowewa no. Mane gima kawuoyo gi Edi Muok tema nowacho. Mane gina baba ne wacho, mane gima wacho pile ni kawa wuok e broad based to kwa bibedo sirikal manyien e bro losi 2027. Manda diro onge ngama chalo ka gima pingo mane. Makwana ne bange no ema chal ka gima ntiere. To bange ne ma wacho bange no. Kawa se wuok, kawa wuok e broad based government. Tingeni nyako wuogi kapok 2027 oromo. Nikech a presidential candidate ki ng'achung president en ng'ama chako pango yiero ne higni 2 kata 3 kapok oyier. Maken wuok to maesa. Onge kaka inya chako pango yiero unless ni dwa pango mondo irem bang 2027. Nyaka ichak mana pango ni dwa chung ka in candidate mar ODM sani 2025 rumo sani. 25 rumo sani, wadhi 2026. Okinyal pango yiero ebwo higni 2 kidwa bedo president. Nyiso ni nyaka chak. Nyiso ni mondo ODM obed gi presidential candidate, nyaka chak bedo gi system mar yiero candidate ma bedo president. Sani. Monego bed ni mano osechakore. To Trevor anyalo nyisi kasi nyisi gik mang'eny matimore ga. Ini jakorno ga gini, chagi korno wache mokiwinji. ODM ok bibedo gi presidential candidate. Okay. ODM bro mi attend pick William to support Martin as a partner. Okay. Nyiso ni ODM bro yudo lemo mang'eny ka Ruto say year a second term in 2027. Mani gima bro timore. Okay. Koro jalub jatend piny dhi bedo ja ODM. Mano to kochuno. Mano to kochuno, lakini winjruok ma bro bet, obro bedo winjruok ma ODM bro ng'eni ka walo sirikal to wabiro gi minister di. CSS kata mana biro kata 8. PSS kata 10. Ambassadors kadi bro bedo framework maber makata ka jitimo campaign to wano ni ODM nigi chance ni sirikal ni arrangement mondiki. Kech ODM gi UDA nyaka bed gi framework. Udhi loso riwruok madala Azimio na umoja coalition. Gimikia niya. Kane pok babo nindo ne giloso group moro mane wacho weche mag riwruok kata arrangement bit mar UDA UDM. Team non tiere. Bid kaka coalition. Madhi mbele. Ka riwruok. Koro kata en riwruok. So iluongo ni strength in diversity. President Ruto ok nyal we UDA nikech mane party moyiere. To President Ruto nyaka mi ODM teko be mondo bed gi teko mar kelo kura e coalition ma bro bet no kata president chungi UDA to bro bedo arrangement no gi ODM ni ODM ni e same coalition kata arrangement gi UDA ma kigo kura tigo ne Ruto kura te kwa support base mar ODM. Mane ka dhi timore. To ODM ok yudo gi president. Ma wanya wacho odi kata higa manyien bi penja ka gibedo gi president tami pesa. Bira. Bira mi milion achiel. Milion. Ka wabedo gi milion achiel. Ka gibedo go tanto ka bimi inge tata onge. Ini biro miya. Koro wang'e ne niya ntiere joma go siboi ne jo luo sani ni wadhi bedo gi kikruok e weche mang'eny kendo wadhi pogore kaka oganda ma riwruok ok dhi bedo. In kinene to dhi bedo nang'o? In misebedo kikoro wachni. Joluo dhi riwore mbele ka koso ng'ato dhi baro gi kore.
Nikech kwa ng'iyo jagoro mongirore kaka Sifuna ok ochal ka gima en kodu kamoro achiel. Trevor, Sifuna, jagoro ma Sifuna en ga wuoyi mariek, tembe en wuoyi ma wiye tek matin. Well, ok ni wan wiwa ok tek, but ang'e ni en gimo mako, en ka nong'iyo, to nong'iyo ni broad-based government obed nyaka 2027 to ket ng'ato chung'. To ok en gima nyalo timore. Koro miyo Sifuna bro mana neno kuma piny ochung'. Ng'eni Sifuna's problem ma Sifuna kata ma Sifuna ni Sifuna Nairobi. To Nairobi ng'eni jago kura ma Nairobi opogore gi jago kura ma Kaluo kata Madala. Ma Kisumu kama bro chunge governor mamba adhi loyo. Ineno Sifuna ng'iyo kako nyalo yudo kura mar Jakikuyu, Jaluo, Jameru, Gen Z gi jomo pogore goeko. Emomiyo samoro kiko wach. To Sifuna bro nyisi wach maler ni kato kiko wach, ok wach mondo yiero duoge Senate, mano to ka problem. Lakini kuom weche mag president to nyako winj mana gimo buru wacho, ma nyako winji gimo buru wacho, gima Wanga wacho, gima Abdul Somad wacho, gi gima Osotsi wacho. Ni wane sirikani. Osotsi beno wacho ni obro rito baba bro nyise. To baba koro se nyise, kaya baba koro onge. Tambe na nyise ni mae sirikal mo antiere. Koro miyo okwanya beno wan mwacho gik maricho te ni wan wrong te. Ka wango wuoyo, jotelo go wuoyo, Oburu bose wuoyo very very clearly. Kech Oburu koro ema top party kaka na motelo. Koro nyako winj gima mzee Oburu wacho. Ene baba ngudong. Imulo wach mar gavana ma Kisumu kendo wacho ni ne midhi loyo. Ma paro namba kamoro nikech nwan kodi kamoro. Nwan kodi kamoro ka jakom wacho ni biro bedo piny mondo go mbaka. Dhi bedo nang'o kore wach mar gavana ma Kisumu ni? Trevor, gavana ma Kisumu, gima Migori, gima Siaya, gima Omabe. Apani bro mana kao ngama ibro mana kao ngama bro bedo ni koro ni mbele ndalo miyiero noero. Mano namba achiel. Namba ariyo, kanti ji mang'eny tapani gibro yie mondo ji opiem e nomination mondo odhi mbele. But mar adek, apani kanti weche mag winjruok to normally ok nya bedga ka jite neno ni mondo gichung'. Party kelo nomination. Mondo ji dhi nomination. Mondo ji dhi nomination basa long. To wabro dhi nomination tabro loyo. To kata kapono ni ok otimore kamano nitie joma dhi wuok e coalition ODM ka. Bineno ka mano dhi timore ni chama moko dhi wuok mopogore gi chama mar baba. Mano e gima nadwa wacho matin ni ODM kikeji giket ji kanyakla. Ki gol ji giriemb gi wache manga ni ber ng'ai racha kaw ji te basi migi chance te. He lost nomination ka ng'eny ma democratic ma jopiny wuoye. Teko japiny cha ka ODM ong'iyo, ODM will be a very very strong party. Inya paro 2022 nominations mag UDA ma President Ruto nochungo. Joma chon mani pano ok nya yombi mano yombi. Kaya wacho ni jidhi nomination te. Maura mane director of elections masai ni Kenya Roads kura chama mar kura ene director my elections no tero ji nomination te. Ma joma moko ne oyombi joma ne leaders machon manok pano nya yombi. Koro miyo democracy no ema miyo party bedo together and bedo strong. Koro kata koro ose yombi nomination tidhi chunge party moro kata ibiro gi independent yombo Kenya yombo na party omi ticket. To kikaw ng'at ma party ng'amok nya yombo
ming'eno kuyomga timiyo ticket nikech noting' bade chien kacha ok mana to go party piny nikech koro mano ikelo candidate ma ok popular kata ma ji ok ohero bas koro ji dhigo kura ne ng'ama chielo ma ok ng'ama popular e ground. Nitie joma wacho ni chama mang'eny dhi biro kaluwo kendo dhi kawo telo kono mopogore gi ODM. Trevor, awacho ni ka dipo ni ODM ok otimo gima wacho ni chok ji tiketi kanyachiel tiyier ma ji ohero to giyiero ji kiting'o bad ji kuonde wacho ni amiyo ticket mane ka chama moko giko biro biro kech mando koro kinya chungo chama kech ng'ato bro wacho ni anto ok no yiera ne onge nomination ok omiya chance ok omiya thuolo kata nafas koro adhi akawo ticket mar party moro lakini kaka nyisi cha kuom leaders mang'eny mag ODM gi jotelo mantiegi kaka gitiyoga ok wabichomo kanyo. ODM nyaka bed democratic, ODM nyaka bed gi yiero, ODM nyaka bed piny mondo olos wechegi makwadhi mbele bang' kwasejogo jakom to wabedo gi chama motegno. Baba ne en ng'ama ng'uon ka koro wadhi ka gima watieko. Baba ne en ng'ama ng'uon kendo ne en ng'ama weyo wach. Onge mar baba ni dhi loko kit siasa nade kinene? Junet Mohamed nyomiyo ji nyiero liel to gima nowachono ne ok en gima yot. Junet nowacho niya ni no winjo ka ji wuoyo to noparo ni en ma karia mare mar siasa orumo en modong' kich kendo eno ka ji wuoyo to ka kie ng'eny kama koro dwa bedo chairman mar kie joma ne ong'iyo bet piny ma ok dhi ir jopiny ma ok tine jopiny ma ok kony jopiny bang' yiero ma ok dog dala ma ok dew gima japiny dwaro emonego chak openjre penjo to nitie sa gima jotelo gibro timo gibro dok ir japiny gibro kwa japiny ng'uono gibro konyo japiny gibro wuoyo kodgi gibro konyogi e yore mopogore opogore bas koro 2027 japiny bro gone gimana kura koro mane lokruok mar siasa nikech chon nitie jotelo mang'eny mane obet ni rito ka yiero chiegi to gidhi ir baba to giywak ne baba to giyudo ticket mano koro ok bibet mano kende mane kama baba ne ahero go seche moko ne ka ng'ama timo marach dok ire kendo ng'uonone to ng'iyo piny embe nopimo piny to wacho ni ng'ani ma nyatelo ne pinyni to ing'eni mano seche moko ne jotelo moko mane ok nya yudo access kata nok nya yudo baba mawuogo noluoro chung' giwacho ni ang'eyo ticket ma nyando cha tibro mi Jared Okello koro giluor kane karachuonyo cha to baba ero Adipo kuome Adipo cha no neno siep Jaramogi to baba oherega nikech nosetemo chung' mang'eny to loye baba bro miye ticket Adipo nyaka doga many kura sani Jared nyaka doge ground ji te mane obet piny rito kurago sani koro nyaka doge koro ing'eni joma noluor koro chung' karachuonyo koro gibro dhi wacho wadhi e nomination koro ji dhi chung' mang'eny ji manochung' yes mane effect koro jonyando mane nena kalausi gi Jared sani koro ji biro mang'eny ji bro wuok mang'eny bro wacho ni ambe wadhi atem nikech koro aparo ni japiny bro wuoyo to kendo ji bro dok ir japiny chung' ma ji mang'eny no to konyo mana japiny. Wach mogik miwe godo jopiny mawinjo kawuono mane gi kibaji giparo to koro tin watim nang'o jakom onge ng'ama dhi telo nwa
Iwacho negi na. Wach mogik. Kuom joma chunygi go kibaji gi jo ti achiedh nade, tanyisgi ni kalo mar jakom en a lesson, kata en omiyowa puonj mang'eny. Puonj ni kaka joluo nyaka wapenjre ni to ere kaka wanyalo rito legacy kata gik mane jakom onyisowa. Ere kaka wanyalo tero mbele ideals kata timbe mane jakom timo mar keto oganda kanyachiel. Ere kaka wanyalo kelo dongruok e piny Luo. Ere kaka japiny nyalo yudo konyruok e tie jotendwa ma joluo. Koro mago weche mang'eny mantie kendo waneno kaka piny gi manobiro iko baba. To ji nowacho weche mopogore opogore, except ng'ato kaka Mudavadi monego dhi osom dholuo. Kech kar wacho ni onind gi kweto wacho onind gi guok. Kia dholuo nase kwere, kendo nyako ong'e dholuo. To era mane waneno samiko jakom. En era mogundho, en era mar ng'ama nogolore, manobolore, manochiwore ni tiyo ne japiny. Mane gima wa learn from baba. Ketho baba ni be. Omiyo koro jotelo be koro nyaka wuog oko mondo osir piny, osir gik mane baba oketo ma define telo. Okay. Erokamano Prof. Mane kama wawe chenro moro mar duol sa koro mayo wang'wa manoro nebo Professor Tom Ojienda, Senator ma Kisumu, ka chano wach kaka weche dhi bedo mbele kaendi. Mane kama wawe chenro moro mar duol sa adek e wang'e chap George Bati Daddy Cool bro biro ka an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonya kach dendo Ombija tai anyakwar wuok ocha pesa manere bang'e joka. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.